Gedo mar lab tuke mar Raila Odinga osetieki kendo koro hoikore mating'o welo mabiro yore nyasi mar Madaraka Day maigane maibage kaunti ma Homa Bay chieng' Jumapil. Jan migawo mar tuke Salim Mvurya oyango ni gedo mare en 99% kendo ochiwo ayanga ne duol mochung' ne tuke pachoka kod komiti matayo nyasi mar Madaraka Day. Ali Abich nigi ler. Lab tuke mar Raila Odinga chendo mopogore dhi nyime ka odong' mana ndalo manok kende to chopo tarik 1 mar dwe manyien ma ibage nyasi mar Madaraka Day maigani. Kidienje mopogore mag jogo mabiro moro welo e kinde nyasi ma kamano bende dhi nyime kod timo ikruok margi ka gitemo tiendgi lab tuke ni magedo mare bende osetieki. Ka jolweny ma Kenya bende nyiso lony magin gi kor lwasi ranyisi ne giikore ne nyasi mar Madaraka Day maigani mibage kaunti ne Jumapil manyien ka ruodhi kaachiel kod jolupgi bende yudo chik kaka gibiro tayo tijegi e kinde nyasi mar Madaraka Day maigani. Jatend migawo mar tuke Salim Mvurya manotimo limbe e lab tuke no kaachiel kod jotelo mamoko ne oyango ni gedo mare osechopo 99% kendo koro oikore mating'o welo e kinde nyasi no kendo ni ochiwe ayanga ne duol mochung' ne tuke pachoka kaachiel kod komiti matayo nyasi Madaraka Day maigani. And today we are very happy to say that 99% of the work is now complete and we are gathered here because we are now handing over this facility to the Celebrations Committee and Sports Kenya. Mvurya ne okone piny wacho pod biro dhi nyime gitigo kuonde modong' e lab tuke no mondo bed ni nyalo bagi tuke mopogore ka opogore kod nyasi mag piny owacho. Apart from the celebrations, we want to prepare this stadium for other sporting activities which will resume after the celebrations. In this stadium, we want to do the grass so that the pitch can be of good standard, the tartan track and many other auxiliary facilities that befit our sporting infrastructure. Governor ma Homa Bay Gladys Wanga ne opako sirikal kuom tiyo gedo mar lab tuke no ka okuno biro konyo kaunti e bago nyasi kaachiel kod tuke mopogore kendo koro kaunti ma Homa Bay oikore ne nyasi mar Madaraka Day maigani. The transformation of the Raila Odinga Stadium in Homa Bay has been miraculous in nature. I'd really like to thank you, CS for Sports and the PS and the entire team at Sports Kenya. I'd like to thank Dr. Molo and his team, the technical committee that has also burnt the midnight oil here. I'd like to thank the contractor for his focus to ensure that we've gotten to where we are. I think we are immensely impressed and the people of Homa Bay remain very grateful for this facility that will now not just be used for the holiday, but will help us in sporting activities moving forward. Lab tuke ni Raila Odinga ema nyasi ma Madaraka Day maigani endi ibage juma manyien. Jatend migawo mar tuke wacho ni 99% mati osetieki kendo stadium ni endi oikore ne nyasi Madaraka Day maigani. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok mar jota wuodhe mag ndeke Kenya Association of Air Operators onyiso